Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod timo ganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Geso kangeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. E chenro mar tiedero. Oka. Kamobro budho, manyanga. Yasono. Kowa kelo ningolo, motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso, sa 11 mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naitikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin one negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7, an Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai.
Jatend piny William Ruto oyango chakruok mar gedo mar ndach reru manyasani mawuok Naivasha kochomo Kisumu. NDC mobro bedo go juma manyien. Bro bedo Jamhuri Grounds, Teacher Beach manyien. NDC bro bedo manachiel. Tend duond bura mar ODM oyango ni gidhi bago romo mar NDC Teacher Beach manyien ka gikwedo kweth malieko bedo gi romo matenge. Familia moro yo Kisii oikora bolo kar wuodgi manotho e piny Russia mapok ging'eyo kama ringre nitie. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend piny William Ruto yango chakruok mar gedo mar ndach reru manyasani mawuok Naivasha nyaka Kisumu e Malaba, nyasi motime ka tiegruok jopuonj ma Narok. Koyango ber ma chenrono madhi kelo, jatend pinyno koni odhi kelo dongruok mag ohala e gwenge mag Marokak, Nyanza kod Imbo mar Kenya. Jatend piny bende oyango chenrono e kinde ma igeno limbe mare e gwenge ma Nyanza kochakore odiechieng' makiny. Not only to break ground for the construction of a railway, but also to complete a national vision, a vision to connect Kenya more efficiently, to lower the cost of doing business, and to firmly position our country at the center of trade in the Great Lakes region and across the continent of Africa. Today, SGR freight operations generate more than 1.3 billion shillings every month. Passenger revenue has grown by about 40%, surpassing the 4 billion shilling mark annually. Gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o pako gedo mar ndach reru manyasani mawuok Naivasha nyaka Kisumu kokono dhi kelo lokruok maduong' e yore mag dongruok e Kisumu kod gwenge mokiewo kode. Koloso e onyango ma kawuono, Nyong'o jiwo oganda mondo orwak chenrono moko ni dhi jiwo weche mag ohala, limbe kod tudruok e gwenge ma kaluo. Wang'eyo ni tich makelo rais kama otegno ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni standard gauge railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumu. To wang'eyo ni standard gauge railway kendo sirikal oseloso bura mpango maber ahinya biro dhi nyaka Malaba e bodwa gi Uganda. To wan waparo ni kadi nyime kucha standard gauge railway ni nonego ger machop Juba in Sudan mondo jowa manwe Sudan ka bendo koro wabed go in contact mayot kwa idho gari to chopo mayot. Mano wawe ni kinde mabiro jo Kisumu County mangima en kwayo na makende mondo wuog oko ji te, mine, chuo, vijana nyaka nyithindo matindo mondo warwak ker mar Kenya thurwa ka. Ker mar Kenya ni ka kochakore kiny gokinyi, kiny norad gi Waislamu ma ocham kodgi lunch e chieng' ma Waislamu celebrate miluongo ni Eid. Godhiambo obro rado gi jotelo te moyier e Kisumu County to gi Nyanza mangima. Duond bura mar ODM koro lando ni romo maduong' mar jokanyo mar duond burano ibiro bago Jamhuri Grounds Nairobi tich abich juma manyien. Jakom mar ODM Gladys Wanga, jaod bura ma kaunti ma Busia Catherine Omanyo gi jaod bura ma Sunais Junet Mohamed okwayo jokanyo kata delegates mag ODM duto mawuok e kaunti 47 mondo yuorie romono. Gi e sechego bende Wanga gi Lange okwedo jotelo moko mag ODM machano bago romo moro machielo tenge ka giwacho ni gin ging'eyo romo achiel kende mar NDC tich abijno. We have 1 week left to the event and wish to inform our members and the general public that preparations are in top gear.
Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda. Others destroyed the ANC, we gave them accommodation. Now we want to destroy our party. We will not allow that. And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kumundu. There are no more jokes again in this party. We will meet face to face. If you want anything, come to the NDC and you will face us there. Nobody says coward here. NDC bro bedo manachiel. Kendo bro bedo Jamhuri grounds ni. Tie joma wuotho ka wacho ni kia waloso NDC machielo, ginyalo loso rally, ginyalo loso party, ginyalo loso gimachielo, lakini mano ok NDC. NDC nyaka luong kaluore gi chik mar chama. To mano ema wasetimo kendo wabro timo juma manyien mabiro. Koro wadwa nyiso jowate ni kanye ma NDC bro bete kendo bro kalo gigo mano kal gi National Governing Council kachiel gi NEC mar party. Ng'at achielo yangi no wito ngimane kama chielo pod imanyo mondo mi oresi bang' odorofa 22 ruombore kuomgi e otieno ma piny orugodo kawuono e kar dak ma Westlands e boma ma Nairobi. Riwruok mar Kenya Red Cross ochiwo lipot ma kamano e kinde machielo mar reso jal machielo ma pod omoko e kar masira no dhi nyime. Ji mamoko 2 to noresi maonge hinyruok moro amora. Familia moro e gweng' ma Nyabohanse sub-county ma Kuria West dwaro ratiro ne wuodgi mantiere higni 30 gi wiye mane ochuo gi pala mowito ngimane midhiambo ma tarik 17 dweni e senta ma Nyabohanse mayudore sub-county ma Kuria West. Familia no wacho ni wuodgi moyangi kaka Brian Marwa ne ochuo kod pala kod osiepene ka bende kane oring kode e od thieth to ne chunye odhi ochot. Kata bed ni pok oyangore gima nokelo gwandruok e kind mosenindo kod achich manochuoye gi pala maling'ling' yango ni ne gintiere kar kuota muna mane oriko gi methe e senta ma Nyabohanse. Julius Mwita en achiel kuom familia mar mosenindo kendo wacho ni kong'o ma ok opuodhi osekelo midhiere e alwora no. Kwamba kijana yenu ameumizwa. Nikauliza ni nini mbaya, akasema walikuwa wanazozana na kijana mwingine rafikie, na onekana wote hawakuwa sawa. Sasa baadaye kwenda kupata kijana amechukuliwa ameenda kwa Nyabohanse Medical Center. Pia tukapata mpaka kule. Kutoka kule tukawa matibabu yakawa juu akawa anavuja damu zaidi. Ikabidi wamchukua tumpeleke Akidiva. Kufika Akidiva hakuchukua muda kabla matibabu akawa amekata roho. Alikuja nikakwambia wahi kurudi, mbona huko hai? Akaniambia utanisamehea, mimi ukweli nilienda nikajisahau. Hii kaisha. Akaniambia nisaidie hapo 70. Nataka nichukue kitu hapo Nyabo nirudi. Nikamwambia aje sukai kidogo hatu ingie ulale. Hii mvua imenyesha. Simu ndo nilipigiwa, rafiki yake alinipigia akaniuliza nimesikia aje eti Mayana amedungwa kisu. Nikauliza kisu. Bwana kuuawa, kumekuwa kuuawa. Kila mtu ni kuuawa. Mume wangu hata hajamaliza siku. Ndio tena mtoto wangu ameenda. Ndio nilikuwa nimetegemea tu. Sina lingine. Sina mtu mwingine. Familia moro e kaunti ma Kisii obago nyasi matimo ranyisi mar iko mar wuodgi mong'ere kaka Cliff Leden, rawera manowito ngimane e piny Russia bang' ka norwake lweny mar Russia gi thuon. E nyasi ma kamano manopong' gi kuyo, familia no nobago kendo nochunogi mondo mi gitimie kata mana bed ni ringre wuodgi no ne onge kendo pok ging'eyo kama entiere nyaka giyud milome ni notho e piny Russia. Ne gimako misuma kata ne gimoko misuma e wi liel kata bed ni ringre wuodgi no ne onge, mana ranyisi mar midhiero magikale. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E gweng' ma Nyamataro mantiere kaunti ma Kisii, familia, wede kod osiepe mag Cliff Leden ochokore ka mar timo ranyisi mar nyasi mar iko. Nyasi ma otim maonge ringre moramora. Familia ni obago nyasi mar kopo mogik ne nyathigi Leden mayangore ni otho e piny Russia. Ringre mare pok oyangi kama nitiere bang' yudo milome mar tho mar wuodgi dweche 2 mokalo, koyangore ni wuodgi en achiel kuom jo Kenya
mane owito ngimagi Donetsk e lweny madhi nyime e kind piny Russia gi piny Ukraine. Ne jonyuol Leden, nyasi mar iko ni chalne gi lek, wirani wuodgi ne owuok e pacho ka dhi e tich e piny Russia mar loko chal mar dalagi. Kawuono ochunogi mar moko misuma 35 kaka ranyisi mar hike manodago e piny ka. En lit maneno e wenge jok mochokore liendni, ka pi wang' diedo e wengegi. Kata kamano, min Leden poko yie gi tho mar wuode. Ninaomba serikali munisaidie mtoto hata nipate hata kitu kenye kitanionyesha kwamba hayuko na uhai. Mimi sina nguvu yaani sina chochote. Mmeniwachia mtoto mchanga. Nitamlinda vipi? Naomba kwa serikali watangulizi. Naomba mnisaidie mtoto wangu arudi. Mimi ni mama yake. Tangu nisikia hiyo maneno sina njia yoyote, ni kulia tunalia usiku na mchana. I'm so disappointed by the government after we have waited for more than 2 months, and then yesterday they said that we are not going to have the body nor any compensation, nothing at all. So this person, he died in vain. So we are appealing to the government of His Excellency William Samoei Ruto, please look into this so that at least his family, more especially the kids he has left behind, the wife, wapate something. Sasa serikali kile itatufamilia kuna watoto wake hapa, kuna mke wake, mamake. Ne wuon gi mongere kaka Christopher Ndege, oyango ni ting ma wuode wene pek. Ameniwachia bibi yake na watoto wachanga. Sasa naomba serikali njia yoyote. Mimi pia nimeseeka, sina sahi mahali mengi nitafanya. Nimeseeka, sina nguvu, nitaweza kutafutia watoto wake. Serikali wana njia gani itaweza kunisaidia, saidia na watoto wake. Ma en familia marario makoro bago nyasi mar kopo mogik, maonge ringre joherage. Bang familia mar Clinton Nyapara, mawuok e gweng' ma Bonchari, bende ne opidho yien kaka ranyisi mar kowo wuodgi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay orwako mokalo limbe mar dongruok ma jatend piny William Ruto dhi timo e kaunti no. E limbe mare ma ndalo 4 e kauntis ma Kaluo. Ruto biro donjo e kaunti ma Homa Bay Jumapil, kama obiro yuore nyasi mar alam moriwo dinde mopogore opogore ka chung'od bura ma Kasipul, kendo bang'e to biro dhi chuo wang'e e gedo mar apaya ma namba Karabok nyaka Diedo, kendo yawa yanga apaya mar Osinga Ring Road ma gedo mare osetieki e kind chenro mamoko mag dongruok. MCA ma Kanyamwako Sewe Ward kar chung'od bura Mandhiwa Nicholas Owaka otelo ne jotelo mamoko jiwo oganda jo Homa Bay kod kar chung'od bura Mandhiwa mondo bi owuog oko ka romgi mar rwako jatend piny e limbe mare. Warwak kir marwa mar Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kendo warwake gi sironyo, kendo warwake gi chia, kendo warwake gi shangwe. Nikech ang'o? Kopo ni nitiere gimoro amora madwa nyis kido moro madibed chochni, to biro nyiso ni wan kaka oganda mar Joluo wakia kama wadhiye, wakia kama waaye, to wakia bende chandruok mwasebedogo. Omiyo nadwa kwayo jondhiwa, ibed ng'ama nie telo sani, ibed ng'ama onge telo sani, ibed ng'ama dwa bedo jatelo makiny, ni kar wach William Samoei Ruto ni twariwre uru waduto. To projects masani waneno mabikagi pok ni waneno kane ndalo mane Uhuru oriwore gi sirikal ma koriwore gi Raila gini. To sani nyaka ne Raila tero broad based government ne political leaders. Ni ka wendo biro limo differences makor gweng' ka mondo ji owe mondo orwak ker. Ka ker osadhi, ka ng'ato nigi problem gi wadgi, to gichaka kama ne giwe. Moko kuom jotelo e kaunti ma Homa Bay orwako mokalo limbe mar dongruok ma jatend piny William Ruto dhi timo. Ageno ni sigana na asesomo, kendo director mara onuoyo mana gima asesomo. Paro ni wadhi e sigana machielo. Watimo mosa director mara omiya sigana ma asesomo, kendo wadhi e weche tuke.